matimore county assemblies gito county public finance laws to no se miyo gi autonomy magi nyalo ngiyo budget no kendo executive book onego beni nyiso gi gima gitimo gi pesa gi. Nitie gima iluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Nitie moro miluongo ni ADP, Annual Development Plan. To gigi te pod timore ka to MCAs wacho ni nitie kaka executive ema pod degi budget. Wewe nyane Ongati wacho na nkocho tiyo gi counties mang'eny. Chike mage makoro nego lokre. Aparo ni maduong' moloyo Wawinji dhia mbele. Apa ni maduong' moloyo en ni onego wang'iyane ni to weche machalo kaka chike manyalo strengthen, manyalo jiwo weche mag decentralization, manyalo jiwo miyo counties teko mar spend pesa gi piny koni at the county level. Okine ka sani pod oketi ntiere policy moketo ni for example kichoko osuru to nyaka osuru dhiye e aguch sirikal mamalo eka koro sirikal mamalo gichako gi request eka sirikal mamalo kendo chako miyo gi authority to spend kata gi draw budget ma control of budget chak tim kamano koro iyudo ka there is a lot of bureaucracy in terms of policy mamiyo samoro counties also bedo gi pek in terms of handling their mandates. Omiyo there should be gimiluongo ni a policy on decentralization of certain iluongo ni, for lack of a better term, certain development priorities onego bed ni duogo piny nikech ing'eni challenge maduong' en ni counties bende samoro giyudo pesa molewo nikech policy manyalo miyo ka counties osechoko revenue for example to gibende gibed gi thuolo mar yudo pesa ni mapiyo mondo gin bende gi run activities gi piny ka. Koro there should be a policy manyalo miyo tich obed mayot ne county governments even if kanyaka giter pesa in the so-called government consolidation account to gibe giyud policy manyalo miyo pesa ni duogne gi mapiyo mok gibedo gi chandruok mang'eny ahinya. Okay. Namba 2, onego wa strengthen gimiluongo ni physical strategy mar counties mondo counties obed gi mijing'o kendo obed gi teko in running their affairs independently. As at now, ok very independent, so to speak. Okay. I don't know, yes. Before that, Nitie gima adwaro ni correct kanyo kuom Ongati matin. Counties timo budget.